tich taneno ka bende piny oyawre ne jodongo maber. Aneno ka giloso lai marabora, gimanyo omenda gi mapile mowinjo migi kaka jodongo. E kaunti ma Kisumu kaendi adwa teri achiel kachiel ir jopiny mondo migi nyiswa ni to gin ka ging'iyo kaka chal mar piny Kenya chalo nade, ochumi ma pacho kaendi ochalo nade gi sani, to ka piny omedo dhi kamaendi odhi chalo nade e ndalo mabiro nyime kaendi. Wadwa ni wawinj pachgi achiel kachiel mondo gin to ginyiswa ni to ochumi chalo kodgi nade pacho kaendi, kata kit ngimagi magidago e yor ochumi. Ginyalo leronwa lara machiel. King'iyo kamera cha gi nyingi bonisa ni pachi chalo nade chal mar ochumi pacho kae? Gi nyinga an Samuel Okoth, ajadak e Kisumu ka. Uchumi masani ok ber ahinya nikech ji matin manigi tije kendo ji matin mondiki, koro onge pesa mawuotho e mfuko japiny. Ma kisungu luongo ni there is no cash flow. So mano miyo pesa koro ok donji e mfuko japiny kendo pesa ok ringi. Koro ka deni sirikal nyalo chuogo thuolo mag tije kendo ginyalo keto thuolo maber mar ohala, nyalo miyo pesa wuotho e mfuko japiny kendo mano nyalo boost economy marwa kaka jo Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni wawa makni. Iluonga ni Steve, adak e Kisumu ka. Uchumi matimo mar Kenya ka ok ober nikech mokwongo wan vijende waonge tije, wadhi skul wasomo, tije onge. Koro wakwa sirikal mondo ging'iye kaka ginyalo loso uchumi mar Kenya. Moso Kisumu ka nomuk gimoro amora ma kata biashara sani kata cash flow onge. Industries mane bende manyalo empower ji ne oduogo lor mamoko podho te. Koro wakwa sirikal mondo ka giyie to giyawe industry gi manyalo absorb ji mondo ji kaka ji nyalo tiyo, wayud tije to wayud pesa be. Erokamano. Erokamano ahinya. An iluonga ni Victor, ajadak ma Kisumu kaendi. To uchumi mar pinywa masani ni Kenya wakae otek sani nikech pesa moyudo matin en mane wachulo godo osuru. Koro wan watiyo matek to wapidho sirikal, wan wawegi ok nyalo konyore gi pesa wa mwaloso. En mana pesa sirikal, wan waloso pesa ne sirikal, to tich mwaloso godo be onge. Kiyudo siling 300 jagi pogo gi sirikal okawo 250 dong gi 50 ok de konyi. Kodhi kama to ngima makiny dhi chalo nade? Koro kodhi kamae to ngima makiny biro tamo wan, chibiro chuno nyaka wabed piny, ok wanyal pidho sirikal to sirikal nie tich. Sirikal emonego bed ni kelo pesa, mondo pesa flow piny, to pesa ok nyal flow piny. Wan koro wapidhe. Manyiso ni wan ochumi ni negowa, ochumi ni tiekowa kabisa. An iluonga ni Kennedy Ochieng, ajasiaya. Piny tek, president onego bed ni ng'iyo asla malong'o. Piny tek, wahinyore, waonge kwe, nyocha ohinywa tiagas barwa ndasi ni mondo wayud hakiwa. Kaka wayud hakiwa koro onge, yani wan wadwa dong' adong'a ni wadong' kama wajo Kenya kama ni onge gima wanya timo ma wanyalo konyowa e ngimawa. Kodhi kama iparo ni ochumi makiny dhi chalo nade kod ngima oganda? Ok ane kodhi bedo mayot nikech koro piny osebiro matek. Ok ang'eyo kuma piny ochome, lakini Nyasaye ong'eyo. Erokamano ahinya. Machiegni. Pachi chalo nade wi ochumi ma pacho ka? Ochumi chalo nade? Uchumi ma Kisumu kae kata ma Kenya kae osebedo marach kabisa nikech wan ne wago ni jotelo gi kura ka giwuondowa ni gibiro losonwa gik moko, to kata king'iyo Kisumu kae e city maonge kata mana industry kata achiel. Koro ing'eni wan ji odhi skul, kaka wanyalo konyore onge, makoro wan wabedo gi mrima kabisa wan kaka youths. Emomiyo wachako gik moko ni Gen Zs gi. To Gen Zs gi biro ketowa kama koro jatelo moro amora mwaromogo wabiro hinyorego nikech ne wagocho ni ne gibiro gilombowa, gimiyowa sweet talks, ginyisowa ka gilosonwa uchumi, gilosonwa Kenya. To sani kata mana industry achiel onge go Kisumu. Mano miyo wabedo wawinjo marach kabisa. An iluonga ni Wycliffe Omondi, ajakano ma Kobura kacha. Uchumi mar Kenya okethore to kethe gi josiasa. Siasa masani goyo en siasa mopong' gi mibadhi. Wakwayo rais mar Kenya, vijende sandore piny ka. An kaka antiere kae ni an gi certificates, but kidhi kae nok ka tije onge. Koro mondo gikonywa, gichiw tije ne vijende. Ka hiki oseromo 60, dhi dali dhi yue, we jok manyalo tiyo oti. Vijende omi nafas mondo oti. Akwayo makende ne Rais Ruto
kamoro amora ma intie. Certificates wan go ka tope i sanduku. Uchumi mar Kenya nyalo kony mana gi vijende. Emomiyo kaka agencies no wuoguru mondo wakony kaka wanyalo konyo Kenya. Mane en Nyasaye ogwedhi. Anti luonga ni Godfrey Doyo. To mana wach to ok ng'eny ahinya lakini kaluwore gi chal mar uchumi piny rach. But wakwayo ni piny obed abeda gi kwe to chenro dhi adhiya kaka pile. Mana kamano Cleophas, mano e paro mopogore kata duond jopiny ma Kisumu e wi gino magiwacho kotno kod chal mar ochumi ma pacho kaendi kata ma Kisumu kaendi. Jodak ma Kisumu yuago ni tije maonge ne ojende kata tije maonge ne rowere emomiyo gigo matimore e piny kae gi sani dhi nyime kaka gigo manyocha owuok kaka riwruok mar rowere mong'ere kaka Gen Z ma bende nowuok mar sundo tend piny owacho ma jatend piny William Ruto kaachiel kod kwedo paro mar chik komenda maigani. Mano gikwayo ni kaber to sirikal ong'iyane kaka ginyalo loso nafas mag tije ne rowere mondo mi rowere olos ochumi mar Kenya makiny. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo mbako romo ma bende en chal mar ochumi ma pacho ka. Cleophas an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo.